Kage pinje maoko timo rako margi kaachiel kod gero mich mag rawere mani kod lek mar bedo jong'wech e kinde mabiro. Ka owuoyo e kinde mane iyawo ayanga kar tiegruogno, gavana mar kaunti ma Bungoma Kenneth Lusaka olero ni kar tiegruogno biro chiwo thuolo mag tije kaachiel kod medo weche mag limbe e kaunti ma Bungoma. Bende owacho ni tuke mamoko bende ibiro bagi machiegni gi kar tiegruogno mondo ochiw thuolo ne rawere mani kod mich mopogore opogore. Na mumeona wengine walikuwa wanakimbia hata kushinda gari. Jaribu kufita, wengine wakaenda mbio kushinda gari. Sasa wao kitrain, kijana akitrain hapa Mount Elgon Chemoge, apatana na mzungu yule ambaye train huko flatland, mzungu ataona vimwemwe. He will not be able to understand vile mtu huyu anakimbia. Kwa hivyo we have a great opportunity na we shall ensure that opportunity inatumika. Alafu watu wenye governor amesema vijana wenye utakuja kuhost, utapanga kama utasongesha mpaka kwetu, wakuja wakae chini na Moses Kiptanui na Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon na Sebastian Sawe mwenye win juzi, wakuja waongeleshe. Hawa ndio legends. Waambie kimbia hivi, wajana miadarati, wajana na pombe, wajana na nini ngine, bangi na ile ngine ya kusisimua misuli. Mnataka nini hiyo? Hiyo doping hiyo, wachana na hiyo, kwa sababu hiyo ndio inaharibu watoto wetu. Nyakore mogi mane gichakruok bedo gi giko yiena mondo koro ne tamanye mana ote mokari adek kasto bang'e walore alora gi